Cleophas. Iwacho ga ni dhier en tool maduong' ma politician tiyogo kuom yudhe. Correct. Okalungo wadwa no dhier, lakini kizungu kete maber, poverty is a tool in politics. Gima wang'o iwa malich sana momiyo Article 37 mar Constitution ma Kenya wacho ni we have a right, wan gi ratiro mar picketing, a right to demonstrate, kendo wan gi ratiro mar dhi mar assembly. Lakini gima wang'o iwa ni mokwongo ker ok timre kaka janyuol. Ker timore kaka president, lakini mondo ibed ng'at maber nyaka ibed kaka janyuol. Nikech kata en owuon kadiponi nyathine monyuolo nyalo bedo threatened kata nyalo kaw e lwete kama koneno akino nyalo lokore janeko. Gima inyowa en unfulfilled promises, gi dho kizungu wacho kamano. Mokwongo ka ker ochung' tok Gen Z odonjo e bunge higa mokadho, ker ochung' mowacho ni sirikande bro reduce the number of advisors kata jo mamiye paro. Sani ei ofise kanyo ne giwuok 7 nyaka sani gin 20. Nyo med nyaka makao mutuwa gini. Jok ma higa achiel mokadho ne pingo sirikal. Akini sani to koro sirikal mane gipingo gidwa konyo gang'o. Mano number 1. Number 2, nowacho ni renovation mar State House kata apis modaki ma jo Kenya miye nodake. Renovation budget ibro duok piny. Sani budget ma ikal sani omedgi almost about 850 million. Renovation banka ne osemuko wi State House akian utere kanye. State House manonego beni odonja to katam ne rumo to so isa no semuku wiye. Oketo kanyo. Another one, rais onyisowa maber ni onge pesa mibro golie rambe. Nyoro ka ochako chung ni mimi nitatoa sijui milioni ngapi. To ene mano wacho ni public service, ng'ama tiye public servant okonego beni golo pesa ya rambe. Omiyo rais chunge mbele wa kawuondowa kendo temo nyisowa ni gima unyalo timo onge. Ka uoro sani jalupne ma ena Ngire Kindiki ema tero pesa. Ang'o mono rais bet piny mondo nyiswa ni we want to walk the talk. Gima wacho en gima min. Ok timre kamano. Koro mane gima wang'o iwa kabisa emomiyo wabro dhi siku zote. Erokamano ahinya Ojiro. Ng'anyo ni kende yo mantiere karka e Samwantien. Kapok aduoki penjo no, tadwa mondo ing'e nitie yudhe grube 3. Nitie yudhe ma osebet gi lony ni change is possible and change is now. Don't